kae koro nitiere wechego mag nok mag arita kwe. Nitiere miyo moro ma bende owito ngimane e gwenge ma Kuria West otieno ma piny orugo kawuono. Mano ka owito ngimane e gwenge ma Kuria West. Ojahigni 68. Nok mar arita kwe osebedo ka thoth ahinya e gwenge ma kamagi, kendo koro jafwambo marwa mantiere kaunti ma Migori dhi go tach e gwengego kendo dhi kelonwa pach jopiny, pach jodak kaachiel koda jotelo mantiere kanyo ni ere kaka inyalo tiek weche machalo kamagi. Ripode ma kamagi kadonjo, ere kaka wamedo luwogi kendo ang' wabiro ni achiel kachiel jogo mantiere e gwenge ma Kuria kod alwora mage wakwayo mondo ubed mana bedo kod kwe kinde giduto mondo mi waduok piny nok mar arita kwe ma bende koro osebedo e gwengego mag Kuria West. Magi kod mathoth bende mano jojo mang bedo ka tudre kod achiel kachiel mondo mi okonwa gigo mamoko bende matimore e kaunti no ma Migori, ahinya bende alwora mar Kuria West. Aya kanyo bende ang' wawuoke mano waluwo kawuono koro ka wadhi e chenro mar iwacho ni chal mar somo e kaunti